sikunde mathoth an gi thuolo ma dakika achiel mar mi thuolo ang'eni kiloso ko sirkal ranga kamera chakacha timegi amiya wach mari mogik gi ote ma rekod gi kawatieko. Erokamano, agone Joramogi erokamano. Jodalawa, an adwa wuoyo ni pok wabedo gi thuolo maber moloyo kaka sani e broad base government mar Ruto ni. Sirikand ni wa control kata pesa. Sani dakwa ni joge wa machalo kaka an, gimbadi gini, aktandi gini, de wang'iyo kumwae mondo wa dedicate a lot of resources to opening opportunities mag nyithindwa, wa encourage jopuonjwa, wa build sikundewa mondo nyithindwa odhiye in the 60s and 70s mane joluo emane the top in academic and industries in this country, and it is doable. Jonyuol wambe walokuru pachwa mondo kikwawa ni nyithindo ni sirkal ema take care of them. Wambe nyaka walok pachwa mondo wane kaka watimo mano. Mogik jopuonj, I have a lot of respect for you. Ana bedo professor kech japuonj, anyalo para sienyo japuonj mano puonja miluongo ni asienyo oa Homa Bay. To negi wanyisa ni it is possible. Koro jopuonj beduru joyalo mag nyithindo ni Luoland wan gi the brain. Nyithindo mubiro kagi unyalo dhi the best universities in the world, Harvard, Nairobi, everywhere. Mondo come back and build this country. Mane gima nyalo nyiso. To mogik, kila uru nyithindo meru, atimo engineering, atimo medicine, atimo agriculture, atimo the best computer science in the East and Central Africa.